e gwenge ma oganda Luo ma ja jo Agunda giwegi ema nomiyo lemo kendo omiyo telo. Magi ruodhi mwadwa ni wawuo e wigi kawuono niendi. Kama antiere niendi, antiere e dala ma ok dalana. Wuon dala niendi ema wabedo godo kaendi kendo ang' nadwar mar mondo mi ong'isi nyinge. Erokamano, miye jopiny nyingi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. An iluonga ni Samuel Aweda. Samuel Aweda en wuod Kokal sub location, en Kowidi location e kar od bura ma Kasipul e gweng'wa mana ni Oyugis ka. Koro mae e dala kama wantie. Erokamano. Yes. Bas mana kaka iwinjo no mano emomiyo ne tek na mondo mi ne tek na mondo mi aluongi ni wendo nikech an ema wende e dalane kaendi. Koro ma dalane abiro kaendi kaka wendo mar mondo mi watwak kode e wi weche dongruok mosebedo e piny Luo kaluwore gi tich mane oti gi ruodhi machon ma dho kisungu luongo ni Paramount Chiefs go endo. Wachako achaka ma maendi en chenro mar wan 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 nyakwar Ramogi Ajwang' kaka pile ma kelonu chenro ni endi en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Wuod Gachieng' wachake mana seche gi endi. O jaduong' Samuel Owida wan gi ruodhi mane otiyo e piny Luo ka ma jo Agunda giwegi ema nopuodho moyango ni onego oti joluo. Ruodhi gi endi moko kuomgi nomi teko mang'eny madwa kalore. Ma ne gin gi teko kendo iyudo ni gin joma ne go mana report ir ja Agunda giwegi, wasungu giwegi ma jo Agunda ka ema ne gigo report irgi ma ne ok gidhi kuom jarateng' moro amora. O ei Kasipul kaendi wan gi ruodhi mane obedo ka. To bende awuonda ni awach ni Nyanza mangima ne wan gi ruodhi mane nigi teko malich moloyo. Inyalo nyisowa moko kuom ruodhi gi endi? Ruodhi mane wan go ndalo machon kadwa kapok aluongo nying gi tawacho ni o, teko mane jo Agunda odonjo go thurwa ka mar tayo thurwa ka e yor yudo ohand thurwa ka ka wan wawegi to ok wakonyre ruok nomiyo nyaka ne giyud jomoko mane bedo jomochung' negi machalo jombetre mag-gi maketo dwachgi chopo kare moting'o nyaka solo osuru ni iwinjo kiwacho ni wach osuru ne tek tek mapok odwarone ma ka gimoro dibed ni dalau chief wuoke ruoth wuoke to un dalau chalo gima oketne okumba mager ma un koro gima chandou onge udak nyamonge koro omiyo ne mano ne bedo wach malich ahinya to nikech loch jo Agunda nobiro e ngero mopogore opogore kendo ne gin gi pondo kendo ne ginime yore mang'eny komachielo inyalo paro ni nigi wach Kristo ne nie iye miyalogo injili kendo giting'o muma to komachielo ne gibiro gi yore mar yore mag masando jothurwa ka achiel kuomgi ne gin yako gigewa to gin kawo tekrewa e, telo mar wasungu be emomiyo ne wabedo gi gima iluongo gi kisungu ni slave trade ohand dhano Ohand dhano. ohand dhano ni wasunge notimo ahinya emomiyo ineno ka pinje jorachere jorutenge ng'enye ne ok giyudre kuno e yor both be ok en gima otimore e yor olo nokalo kuom ohala mane itimo e kind dhano gi dhano ma gin jorachere mane onyorowa ne ginyorowa omiyo ne gitimo kamano koro joma ne konyogi mondo mi giyud kaka giketo tekregi e thurwa ka jogigo ema ne gimiyo teko manigi teko gi mbi mang'eny mane miyo gik mane gidwaro ne timore kendo chopo kare ma kata kane idwa ma chok gik moko idwa chok osuru e kor gweng' to osuru ne ibiro ichoko achoka gi wang' teko maonge gima idang' itime Jo Agunda biro abira tiyo mana gi jogi to ogwe mak mana gwendi idhi uso ausa to mak mana diendi tidhi uso ausa. Ing'e ni loch jo Wagunda gi ne owacho ni en chieng' ok podhe ma giluongo gi dhok ngere ni Great Britain. Great Britain ne en telo malich ahinya ma chieng' ok podhe nikech kata idhi kanye to entie. Entie. Nokwako piny mangima. Okwako piny mangima. Koro kuma didhi kuma didhi idhiye idhi idonjne onge. Onge, Onge teko moro mane in go. Eh. Koro ma gima nonyawo i ji ahinya. To adwa wacho ni joma ne gitiyogo ne gin mana joratenge. Kata mana jowa manomaki manoter e pinje maoko modhi obedo kaka Wasumbini. wasumbini Eh. motiyo e pinje machalo kaka Brazil gini kata Haiti kama ni ineno sirikal dwa tere obila magwa mondo odhi okete kwene joma ne kanyo gin ma jorotenge moa e Afrika ka magi gik mane otimore mayot nikech tekruok mane gin godo gi gero mane gin go kabisa omiyo ne weche obedo mayot machalo kamano nikech ne gin gi jowa ema ne gimako koro jowa mane gimakogi mokwongo dwa ni jowa jothuru ong'e ni jowa gi ne gimiyo gik moko ma mile mile achiel kuomgi ne gimiyogi nanga emomiyo ruodhi ni iluongo ni Ruoth ni iluongo ni jananga. Ni jananga. Ng'ama jananga en ng'ama ni sani waluongo gi dho kisungu ni uniform. E uniform. Ting'e ni ndalo machon thurwa ka ne onge wach mar nanga. Eh, ji ne ok rwak lewni. Ji ne ok rwak lewni. Eh. So wach mar nanga ni ne en gima lich ahinya. Eh. Omiyo kane ng'ato orwako nanga, Emomiyo niluonge ni loch nanga. Iluonge ni loch nanga. Eh, ni jogo nobiro jogo nobiro gi loch nanga. Mano be emomiyo kit nanga mane irwakono Eh. ka ndaloni oromo mar wuok e tich Eh. to ne iwacho ni ng'ane we nanga. Eh, ng'ane we nanga. Ng'ane icho osewe nanga. Eh, ng'ane osewe nanga. Ng'ane osewe tiende ni gi dhok machielo mar kisungu luongo ni retirement. Eh, retirement. Eh. Eh, ng'ane owe nanga. Ng'ane owe nanga. Eh. En Nikech gima ne duong' ka ne en gima lich ahinya ni ji rwako nanga to wan ne warwako pien. Eh. Koro ma magi gik mane gilombogo kisungu luongo ni incentives. Magi gik mane gilombogo jowa mane gikawo giketo kaka jombetregi mane konyogi tiyowa. Eh. Ma kata kane itero ji e lweny mar miluongo ni beta mokwongo Eh. kata beta mar ariyo, ruodhigi ema notigo mar yiero joma nade yawuoyi manade mopong' moromo dhi bedo e lweny. Odhi Omiyo e miere vita. mang'eny e thurwa ka ne nitie miere mane okawe ji ma jomoko be ne apgi marach notho oko e lwenje maokogo to lwenje mane idhi igoyogi ne en lweny mane igoyo e dwaro mar sirkal mar joagunda mar Britain kata mar jo British kata mar jo Ulaya mane okwako piny mangima omiyo awachoni ni ne en sirkal ma chieng' ok podhe. Sirkal momemore kamoro amora. Ne nitie. Omemore kamoro amora ka entie. Emomiyo ne gipakore ni gin Great Britain. Eh. Ni en piny jo British malich ahinya. Eh. Eh, momiyo thurwa ka isewinjo kata ka jomoko pakore ni gin jo British ni joma lich ahinya. Eh, jo British eh. Eh, jo British ng'ama lich ahinya. Eh. Koro magi gik mane otimore momiyo jowa nobedo gi chandruok e ngimagi nikech jo dalawa giwegi ema ne gikawo gitiyogo. Omiyo ne giyiero ruodhi. E kit luo gi timbegi ne wan gi jotendwa, ok ne waneno joma odak abal. Ne nitie ruodhi magwa. Koro kuonde mane giyudo ka ne nitie chenro mar ruoth moro mar gweng' moro, to giyudo ng'ama jogo yango kaka ogai margi. To giyudo ka jogo yange, to ne nyalo winjore kodgi, to gitudore gi ng'ano to gikawo gilombo to giketo korgi koni. To kuonde moko bende ne giketho telo mantie to gikawo ng'atgi madwa biro timo dwachgi To giketo. ema giketo ni mano e ruodhu mabiro tiyo gi thuon kata udagi kata uyie ma mano otimore ahinya e piny luo ka nitie kuonde mane giyudo ka ruodhi nitie mane nyalo winjore kodgi gikawo to tiyo tichgi to nitie kuonde moko mane giyudo ruodhi moko mane gineno ka ok oyie kodgi to ne gikawo gikelo maggi bende mana jowa ma gikawo to giketo to giriembo mago. Koro mano e kaka weche mag ruodhi nobedo thurwa ka. Kane isolo osuru to ne en gima lich ahinya. Nibiro abira en ne en pecho, dholuo maber luongo ni pecho. En gi pecho. Ne gipecho. Ibiro ka ikawo diek, ikawo gwen, gimoro amora manade kata cham ma un go ne ikawo. En nikech giluongowa ni blood African. En ng'ama otare maonge gima ong'eyo. Onge gima ong'eyo, Eh, ma in gi gima ing'eyo onge, ma moweni noromi. Eh, ratiro be ionge go. Mano e kaka ne weche chalo. Koro thurwa ka akete e picha machiegni ma ji nyalo winjo mayot, ne wan gi ruodhi kaka koro bathwa malo ka. Ne wan gi ruoth mong'ere ahinya ma wuon jatend migawo machon ma yande be nigi teko mathoth e sirkal mar Moi kendo mar Kibaki ka be notiye. Miluongo ni Simeon Nyachae. Eh, Simeon. Wuon gi ni Nyandusi. Eh, Musa Nyandusi. Mano ng'ama notiyo machiegni gi sirkal mar Wagunda. Momiyo ne obedo gi tekruok mang'eny ahinya e gwenge mag jowa ma jo Kisigi. Eh, Musa Nyandusi. Musa Nyandusi. Wuon Nyachae. Wuon Nyachae. Ting'e ni wuon Nyachae no bende ka koro ne thurwa ka oriwo bedo achiel ma kisungu luongo ni South Nyanza. Thurwa ma milambo ka noriwo bedo achiel to wuon Nyachae no e achiel kuom jotelo madongo mane iyudo e gimiluongo ni Alensi ma kisungu luongo ni Local Native Council. Yeah, Koro Local Native Council ma South Nyanza ne ni Kisii. To mane kama koro nolwal Janyakongo Paulo Mboya nokete clerk nobedo kanyo kapok obiro bedo chief. Eh. Koro osuru duto mane isolo ne ichoko to dhi Kisii. Eh, Nikech ichoko. Kisii ema ne log tich Mar Nyanza. mar Nyanza ma milambo. Nyanza ma milambo. Nyanza Eh, ma South milambo Nyanza. log tich mare ne ni Kisii kapok okele Homa Bay. Ma Homa Bay kanyo be Mboya mokete nade? Emokele. Emokele. Koro ni iluongo ni Local Native Council. Emomiyo dholuo nolose. Emomiyo kata sani joluo luongo joma ne nie ut buche matindo go ni jokombe mag Alensi. Eh, jokombe mag Alensi. Eh, Local Native Council. Eh, Local Native Council. Local Native Koro Council. ema ne joluo oloko ni Alensi. Alensi. Eh, Local Native Council. Local Native Council. Local Native. Eh, Native Council. Local Native Council. Yes. Koro lok na Lensi. Alensi. Mano kaka joluo noloke na Lensi. Ma sani waluongo gi dhok machielo nyaka nyocha ni kapok nyocha olok katiba ma higa 2010 ni ni local authorities. Ne local authorities. Ma koro nyocha wan go Ugis Town Council kaka Homa Bay County ka nyocha wan go Ugis Town Council, wan gi Thuru Kendu Bay Town Council, wan gi Rachuonyo County Council moriwo Jokarachuonyo mamwalo gi Jokasipul Kabondo malo ka. Kato wan gi Suba County Council moriwo Suba North gi Suba South. Kato wabedo gi Homa Bay County Council moriwo Jorangwe gi Jondhiwa gi jo Homa Bay. Kato wan gi Homa Bay Municipality. Kato wabedo gi Mbita Town Council. Mago ne council chiegni 7. Ka koro ne ndalogi ka koro ne waseyudo loch ka ne piny koro pogi. But mane kaka ne sirkal tiyo. Koro local native council gi ema ne ichoko osuru itere. To chiefwa mane nie kor gwenge mane omi teko ema ne tiyo ka. Ema ne tiyo ji kamano. Koro kwa chako gi Paulo Mbuya. Mano ne ng'ama lich ahinya ma jo British nogeno. Kendo en achiel kuom jok mane nigi kisungu luongo ni nigi access to the royal family. Onge ruoth moro madiyud mane nigi tudruok malach e Kenya ka maloyo Paulo Mbuya. Janyakongo. Olwal Janyakongo. Olwal Janyakongo. Yes. Paulo Mbuya ne nigi tudruok malach ahinya kendo chuny sirkal mar British ne ni kode gi geno malach. Mano emomiyo thurgi kama oaye ma en thuru, dhoodgi miluongo ni Kogweno. Jo Kogweno go kiwinjo ka pakore jo British. Jo British, iluongo ni Kogweno British nyaka sani. Kogweno British nyaka sani. Kogweno British nyaka sani. Mana nikech Paulo Mbuya. Ne ng'ama odhi sikul maber, to ne bende ne ng'ama riek, ne en ng'ama bith, to ne en gi teko mang'eny. Kato bende ne o command a lot of respect. En ng'ama ne ji omiyo luor ma Luo e piny oganda Luo ka ne en ng'ama ogen. Bi ing'e ni noduogo bedo nyaka ker mar Luo. Wuoyi moro ne ng'isa, wuod Karachuonyo moro ne ng'isa ni Mbuya ne ng'ama lich, Paul Mbuya ne ng'ama lich ahinya. En wuoyi be modongo be kendo chia bende en go. Chia bende en go. Chia mar wang'ni bende en go. Yes. No ng'ama ochwere maber. Yes. Ruodhi machon go ne ok nyal kawo ng'ato ang'ata. Mopogore gi chia mar del matinde samoro joma nyiri dwaro go yiero go joma gibed jobathgi ma gin chwo. Miluongo ni TDH. Ma chiemo icho winjo kogwelo goguyo ni TDH. Goguyo, total dark and handsome. Tall, dark and handsome. Jodongo ma telo machon mag Wagunda. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Handsome, Nyaka nobed ng'ama rangogo. Ineno kaka koro kata ka ang' wabiye mar thurwa ka ne wan gi Magako Deka, ma bende nochung' ne Kabondo, Kasipul Kabondo koa Kodera, kama wagogo tong' gi Jorangwe, modhi nyaka kama wagogo tong' gi Jokericho, Chabera kocha, gi Jonyakach. Bende ne mana ng'ama odongo, ma fut mare ne iwacho ni ne laro mana fut 8. Ng'am wuoyi modongo sasa. Wuoyi modongo, kendo nyithinde te ne gin agina joma rodonge, mane nyiso kodhi ma en go. Ni iwacho ni joma kamago kane ineno to mago joma oromo telo. Koro ji bilagi ema ne sirkal mar ukoloni ne neno ni magi joma nigi mbi ma kochung' e nyim ji To ji neno gi. Ji ka ang' oger to oganda yuore dok piny. Kong'isou ni omera osuru nyaka ugol. Osuru nyaka ugol. Jatelo isewacho. Jatelo isewacho. Koro ne gin joma odhial. Adwa wacho ni jogi nodhial mamoko ne ringo mana gi farese. Faras ne gima lich. Mane ringo go tek. Mag dholuo maber luongo nambuoro. Kata mana sani. Yudo ng'ama ringo gi faras nyaka bed ni be jamwandu. To kata ng'ama opidhe, kata pidhe, kata gweng'wa kata iyud ng'ama opidho faras. Ok, tipidhe, pidhe, pidhe, pidhe. Itime nade? Faras machiemo, chamo chiemo maber, mo gik mopuodhi. Ma iyudo ni kokir kata ngimane, ngimane. Awach ni koro ngimane. Obiro chamo lum to ngimane. Ngimane. Thiedhe, thiedhe ok yot. Thiedhe ok yot. Koro iyudo ka jogi nomi gik mabeyo mane olombo, mane olombogi. Omiyo ne gitiyo ne sirkal ma Wagunda gi chunygi duto. Koro Lwal Janyakongo ne ng'ama lich ahinya. Mopogore gi rang'iny mar tiegruok mane oyudo kokalo mana e lwet jo Wagunda go. To gi kuonde motiye gi mbi malach. En ng'ama nochung' ne no sirkal otiyo kode e yor kelo lokruok e yor tayo piny ma thurwa ka. Emomiyo kama iluongo ni Homa Bay County Assembly kawuono, mano Lwal Janyakongo ema nochako. Mano Lwal Janyakongo mane ochako. Ka koro ne idwaro ni mondo koro Nyanza ma milambo pogi mondo koro Alensi obed Ariyo. ariyo. Koro madong' cha odong' Kisii ne jo Kisii to mar joluo ma milambo obed koni. Mano ema koro Mboya ketogo log tich Homa Bay. Koro ne gin joma omi teko mang'eny. Koro kiweyo wach mar tiegruok mar Mbuya gi mbi mane en go, inyalo penjori ni to mbine ni okelo duoko mane e ngima mar dongruok ma thurwa ka. Mbuya mokwongo adwa nyisi ni nodonjo mobedo machiegni gi weche mag Kristo. To e weche mag Kristo ka be obedo e rang'iny mana mamalo. Kato weche mag Kristo ka odonjo kokalo kuom din mar Seventh Day Adventist. Mano bende kokalo e apisi mare be onyaya anyaya maber. Kech anyisi ni biro mar jowagunda ne nigi yore mogajore ogajore. Ne gibiro gi jomoko makelo weche mabeyo mar chiemb chuny ma kisungu luongo ni gospel, injili miyalo sani ni. To sama jogo biro kanyo to ging'iyo be gima ber negi. Magi nyalo ago ka. Ginyalo ago ka. Koro muma giting'o mipuonjogo weche mabeyo to sirkal be gikawo gi thuon mar agoko kendo gitayowa. Kendo gitimo gik moko kaka gidwaro. Koro mae gima ne miyo ne wabedo gi chandruok ma gikone ne lokruok obete ma koro thuru kono ema ang' wach owuok e miluongo ng'ato no ji jokoteko. Jogudo Ni piny teko. owacho. Ojo Mago milambo. Mago jo- jo- mago Jopiny joma- owacho jo milambo. mago joma noting'o badgi ni Wuod Kanjira. Negi wuod Kanjira. Mago joma noting'o badgi ni all is not well. Ni gik moko ok dhi maber. Ma piny ok oyie gi gini. Koro Mboya gini notiyo kabisa. Adwa wacho ni kama, kokalo kuom ruodhi, wabedo gi kuonde madongo man gi konyruok e yor lokruok mar ngimawa. Ing'e ni luo kitgi gi timbegi ma Mboya owuon be ondiko nyaka e buk. Onge chik mar luo makwedo wach mar bedo gi doho. Onge. Siro mano, chik mar luo siro mano. Mak mana ni oketo gima kisungu luongo ni rider. Oketo wach moro e bathe kanyo. Ni kidwa bedo gi doho to koro nyaka ibed ng'ama oikore mar bedo gi nyalo mar tayo dohono e yor mwandu gi gik madicham e iye. Gi rito jogo kaka gidwaro. Muma to wacho ni kikawo dhako mar ariyo bang' dhako matin to nyaka ibed gi nyalo mar siko timo ne dhako maduong' gima ne itimo ne chon kapok ikawo matin cha. Koro mano bende chik dholuo osiro. Koro onge kwer man kanyo. To wach mar din mane okel thurwa ka noloko kitwa gi timwa. To dindego ne ok nyal yudo kuonde ma gigere kanisni gi kane onge teko mar ruodhi machon go. Koro onge kanisa moro mane inyalo ger thurwa ka mar jowagundago kane ok giyudo joma roteke ma kang' ogolo duondgi oko to lowo kama udakeno inyiso nyiso ni un ai kanyo kanyo idwa gere kanisa. Koro mae kaka tekruok mar ruodhi mane wan go nokelo lokruok e yor dongruok marwa nyaka e kitwa gi timbewa. Omiyo ang' ne yud ni thuru kanyo ibiro yudo ka wan gi Gendia. Wan gi Gendia. Ang' ne yud ka wan gi log tich mar Kenya Lake Conference. Nikech kanyo mane kanisa mar Adwen ochakore e Kenya ka. Ma kata tinde ineno koke e piny mangima Kenya kani. Kanyo mane ochakore. Kanisa mar Adwen nochakore Gendia Karachuonyo. Nochakore Gendia Karachuonyo. Iwacho ni higa 1901. Koro joma noketo mise mare mane okonyo keto mise mare en Paulo Mboya. Kaka koro nobedo chief kanyo. Koro bedo ne chief kanyo nomiyo kanisa mar Adwen owuotho ahinya. Manyalo wacho ka ok aluor ni mano nomiyo dinde mamoko nobedo gi pek mar lak kaka Adwen nolak kanyo nikech chief norwake. Ting'ini ne en gir wasungu. Koro mano nomiyo mano bet. Ibiro yudo ka nitie kuonde mang'eny moger kokalo kuom riwruoge mag riwruoge mane wuotho mane kelo weche mag dini gi. To ne gitudore gi chief. Thuru kanyo nitie Ongalo Secondary. Ongalo nitie. Ongalo no ne ok nyal ger ka onge Paulo Mboya. En Makata sani olok nyinge ni Paul Mbuya Secondary School. Oloke ni Paul Mbuya, Paul Mbuya Secondary School. Paul Mbuya Secondary School. Olwalo Nyakongo. Paul Mbuya Akoko ne ema nomiyo ogere kanyo. Koro kidhi thuru kanyo, tibiro yudo ka nitie mana kaka malo wa koni, nitie kuonde mang'eny matinde koro kelo konyruok thurwa ka e yor somo kuom ranyisi. Ma bedo ni chief ne nitie mako go tiende piny to ji tetni. Nomiyo wabedo gi skul machalo kaka Gendia. Wabedo gi skul machalo kaka Ongalo ginigo. Gi skunde mamoko machalo Riwo gi mamoko go. Koro mae e kaka lokruok nobedo e kind dongruok mar oganda Luo e yor kitgi gi timgi gi weche mamoko mag motenore gi weche mag somo. E somo nokelo lokruok mar paro e yore mang'eny, to din cha okelo lokruok mar paro e yo mang'eny, yore mang'eny. Omiyo iyudo ka koro ji mang'eny koro kane gik sa kendo to ji otimo ang'owa? Ji okendo mon achiel achiel. Mar ariyo, ibiro yudo ka wach mar somo omi teko kabisa. Ma somo ma kisungu luongo ni formal ni. Nikech marwa cha ne wasungu odwa kete achaya ni ne informal. Ni ne informal. To king'iyo marwa no, bende ne mana nigi konyruok moromo kodwa kendo ne okonyowa akonya ne wan jomodak maber. Ne ber abera chutho. Ne ber abera chuth. Ber abera chutho. To koro ing'e ni ka ng'ato dwaro ni mondo mi oketi ibed msumbane, To oketi otami e timo giri owuon ming'eyo to oketi mondo iher gire. Emomiyo thurwa kaka kawuono ji ohero dho wasungu. Dho wasungu. Eh. Ohero ahinya. Ohero ahinya. Ohero dho wasungu. Ma dholuo ni teka teka kata dho wawegi kaka oganda jo Kenya. Thoth ji ok thor wacho. Thoth ji ok thor wacho. Ji wacho Ma kata an makosa. mawuoyo kani, jomoko nyalo wuoro awuora ni to bende dang'e kata kisungu moro achiel mada bol. To en mana keto chuny e yor dhok ma mondo ing'e dhok miwacho maber. Mano adier. Mano achiel kuom gik mane obedo thurwa ka. Koro lokruok nobedo. To adwa kalimo wach bwero matin gima ji be ok ong'eyo. Ok ine ka nyicha ne ogik higa 2008 to wach owuok ni wuoyi mi kinono rembe tiyudo ni nie piny luo ka miluongo ni Barack Obama ma koro nobedo president ma Amerika kata obedo jatend piny Amerika kuom higni 8 moluwore nikech chikgi wacho ni gin iyiero higni 4 ka higni 4. Mano owuok e loch higa 2011 bang' donjo higa 2008 dwe mar 11. Wach ma koro miyo tekruok mar familia mar jatend piny machon ma Amerika Barack Obama odok obedo Siaya en nikech teko mane Mboya nigo. Teko mane Mboya nigo kaka chief to kaka chief to kendo kendo iwinjo ka ni en jakogweno British oja British onge ng'ama ne nyalo chung' e nyime. Onge. Onge. Okiriu. Ok inyal chung' e nyime. Ok inyal chung' e nyime. Ma kata ka giwacho ni ka waketo sikul tikete. Ikete ma kata un iwuon nyar ng'a ka ng'a. Kanyo ikete sikul. Idari tiketo skul. Idari tiketo sikul. Kanyo kaka isewacho ni ka ikete kanisa. Chief osepuodho. Ng'ama penjo en ng'a? Idari tiketo kanisa. Ok in idwoko mana erokamano kikulorine. Idwoko mana erokamano kikulorine ni piny ruodhi odak aming'a. Ya ne tek manade. Ne tek malich ahinya. Ne Koro tek. gik moko timore emomiyo ji jomoko samoro ok ong'eyo gima miyo koro Obama mane obedo president ni ne koro gidok gibedo jo Siaya. Adieri mantie ni gin jo Siaya, gin jo Alego Kogelo Siaya. To gin joma nodar mobiro dak Kendu Bay ka. To wuod Obama nonyuolo yawuoyi 9. Koro wuode achiel miluongo ni Hussein Obama ema nochwanyore gi Paulo Mboya. Kaka sirkal yore. Ing'e ni ndalogo iluongo dio ni dio. Kendo PC ni iluongo ni sirkal. Koro ka chief ma Paramount ema ne ok inyal chung' e nyime. DC diwach gang'o kata dio. Ok iwachi. Ok inyal wacho. Onge minyalo wacho. To ka koro idwa kawo lopu James Rabala ni idwa gere skul. To un ok uae od dala gi chief. Duywag ang'o? Mawinju. Onge. To ka koro un kata jodak Ma to koro ok winju ni chuth. Nikech ing'e ni chife mane iyiero wasunge go be nong'eyo. Kane iyiero chief to weg pinyno ema ne ikawo bedo chief. Joma jodak ma kisungu luongo ni sajona ne ok yienegi bedo chief nikech ok gin weg kanyo. Ok gin weg lobno. Pinje matindo dongo momiyo tinde inyalo yudo ka ng'ato jadak kamoro inyalo yier chief nikech koro piny tindo dongo ma ji oyango ni dhano en dhano. Onge dhano moro morem ne dhano wadgi. Dhano en dhano ji romre. To ndalo machon go ne ok inyal bedo chief mar gweng' moro. Ka mokwongo anyuolau ok yangi ni in jagweng'no. Un joma noa kamoro to biro dak kanyo. Mano ne achiel kuom gik mane okelo pek ahinya. Koro mae nomiyo Obama ne ok mor nikech Obama ma wuon makwar president ma Amerika machon embe noa e lweny. Embe ka koro oa e lweny to lweny mar ariyo no nomiyo embe obedo gi gima kisungu luongo ni exposure. Embe koro nong'e mang'eny. Ong'e mang'eny. Embe nong'e piny. Nikech osewuotho e pinje momiyo oneno gik timore ka ndalo mane gidhi e bita. Oneno gik timore e pinje maoko. Dholuo wacho ni embe koro ong'e piny. Ong'e piny. Koro ka wach moro ok dhi maber to ting'o bade kama owacho ni paro ma Mboya ogolo no opogore go. To Mboya wacho ni ok nyalre. An ikwera an Mboya. An Mboya an Olwal Janyakongo. Ok nyalre. An Paul Mboya ikwera kind ji. Ok idak ka. Ok idak ka. Koro ma nomiyo ka Mboya nodiro ne wach moro. Ka gima ketone kaka ndong'e manyise kit yom yom madobedgo en kaka Hussein Obama. To gino nodonjo e wiye. Ma iye owang' moweyo owetegi ka. Moringo odok kucho. Odhi moweyo owetegi kindu ka. Emomiyo oringo nodok kocha. Emomiyo kata Sara gini ma koro ne koro duogo onindo chien ni. Ma jaode mana mokawo Wagwe but bad dalau. Ma to nyar Wagwe. Ma nyar Wagwe. Mago joma okawo ka en ka. Anyalo paro ndalo moko waromo kode mong'isa ni kwara nong'e maber. Kendo kwara mbasne ma gilawo godo thum. Gilawo godo thum. Koro ma mano oyudo ka ndalo no endo Obama mane oduogo bedo jaode. Obama mane oduogo bedo president ma piny Amerika ne koro biro koni nikech nomanyo lemo ndalo nomanyo lemo mar senate apa. Nomanyo lemo mar senate to nodwa ng'e ndachgi. Nodwa ng'e ndachgi. Ni an to gunda ni kanye. Koro noduogo koni. Koro kana ayudo thuolo mar ne kawo pach Mama Sarah Obama kaka jafwambo. Yes. To ema nopimo namba ka. Nokone ni dala yie ni ka. Opimo na dala yie owuon owuon en nyar Wagwe. En nyar Wagwe. To nokende gi jo Alego Kogelo gi ka. Nokende gi Jalego Kogelo gi ka. Ma en owuon owuon gidak Kindu ka. Kanyadhiang' ka. Ka Kanyadhiang' ka. Dala mar oganda jo Islam ka. Yes. Ya. Koro en ng'ama pogruok mar paro gima kisungu luongo ni ideology mano obedo e kind Hussein ma jaode makwar jatend piny Amerika machon emomiyo koro gidar gidok loka kocha. Koro mano kende nyalo miyo jowa picha ni to kare ruodhi machon gi ne nigi mbi machalo nade. Manyiso ni koro wuok mar jok Obama Kindu Bay ka. Yes. Kadhi Alego Kogelo. Ne bedo kaluwore gi gwenyruok ma Obama makwar jogi endi. Hussein Obama. Hussein Obama makwar jogi endi. Ne ni godo gi Paul Mbuya Janyakongo. Ikolo golol Janyakongo. Olwal Janyakongo wuod Kindu. Ma wuod Karachuonyo gi tiende. In a stranger by social distinction. Mana kaka ne ginyalo dhumo kisungu ndalo. Ndalo no. In ng'ama obiro abira ok wang'eyi maber. Ok wang'eyi maber. Ji wacho, to ng'ane wacho ang'o to an be asewuotho e piny ang'ama nong'eyo piny moa e bita mar ariyo. An be koro asewuotho ang'e piny. Koro bas achane ng'ato ok nyal timo nadok dalawa. To dok to we owetegi ka. Owetegi ma pod odong' ka Owetegi ma odong' ka. Ma ji Odong' ka nyadhiang' nyaka jothurwa sani. nyaka ng'e ni owetegi kwar president ma Amerika. Owetegi nodong' aboro ka. An be kaka jafwambo gi keyo natimo nonro mayudo ni owetegi ne ni aboro ka. Yes. Ma gin Kindu ka. Gin Kindu ka, to Kanyadhiang' ka. Kanyadhiang' ka. Yes. Koro en nodok Alego Siaya kende owuon. Kende owuon. Ni wadok thurwa ka koro jowagi ofuwo nikech owetegi be ok ne gini. E wach mar ng'ado guok mane obedo e kind joka Onyango Rabala gi jowa ma joka Rachuonyo, nikech ing'e ni magi joka Jok, omiyo ne ok gikendre. Koro omiyo nyaka ne ng'ad guok, nyaka ne bed e winjruok motegno, kendo time gi ranyisi. Emomiyo keny nobedo koa ka Paulo Mboya ka e kinde gi chief mane nitie Karungu. Chief mar jo Karungu. Ma aparo ni nyar Paulo Mboya nokend kuno. Koro mano nomiyo koro joka Onyango Rabala ochako kendre gi joka Rachuonyo. Koro gichako kendre to gin maka joka Kwanya, joka Chwanya to gi joka Rachuonyo. To mago ne owete ma ok nyal kendore. Mano omiyo joka Rachuonyo kawuono kochako higa 68 nyalo kendo Jakabuoch, nyalo kendo nyar Karungu, nyalo kendo nyar Kadem, nyalo kendo nyar Kanyamwa. Kendo gin be giwegi ginyalo kendo koni giduto. Jakanyamwa kendo kenda koni, Jakarungu kendo, Jakadem kendo, Jakabuoch bende timo nade? Kendo. Kewe dhoudi mamoko ma ok jowa. Manyiso ni chon jogi te chakre mwalo piny koni endi nyaka ichop Kabuoch gini ko jo Karachuonyo nok nyaka kendo joko nikech gito ne gin joko Onyango Rabala. Gin joko Onyango Rabala. Koro ne ok gikendre. Ne ok ginyal kendre. Koro Paul Mbuya ja Nyakongo, Olwal ja Nyakongo. Ema nodhi okelo lokruok mane odhi obede ka giwinjore gi ruoth ma Karungu. Yes, mane ging'ade guok. Ma ging'ade guok. Ni wasebedo ji mang'eny, wakendre wakenda. Wakendre wakenda koro. Koro emomiyo sani wuod Karachuonyo nyalo kendo nya Ndhiwa. Yes. Kata wuod Ndhiwa nyalo kendo nya Karachuonyo. Yes. Bas ne koro moyoga pani winjo ne wago mbaka kaendi kuom ruodhi mane nigi mbi kendo gi teko mang'eny e piny Luo ka. Kama ne wagoye mbaka mar Paul Mbuya. Adwa ni ing'e pogruok mwawuoye. Wawuoyo ka kuom Paul Mbuya, ok Tom Mbuya. Paul Mbuya en wuod Kindu Bay Karachuonyo. O kamoro ni Nyakongo. Jakogweno. Jakogweno. Koro kiwuok Kanyadhiang', ka koro ichimo kamoro ni Chiro Yuma. E diere kanyo endo wan gi gim kama iluongo chon iluongo ni Nyakongo Village Polytechnic. Sani iluonge ni Paul Mbuya Vocational and Vocational Training Institute. Kanyo mano e dalagi Paul Mbuya ja Nyakongo. Paul Mbuya mawuoyo kuome ni endi en hike duong' ne Tom Mboya. Otelo ne Tom Mboya e higa. En ema owuoyo kuome nene ni mbi mare ne ng'eny. Iwinjo lokruok mokelo ma ok adwa mondo anuoni. Lokruok mokelo e weche mag siasa mag piny Luo, lokruok mokelo e weche mag somo e piny Luo, weche mag mokelo e weche mag kanisa kata din e piny Luo, magi te aparo ni winjo. Kaachiel bende kod dongruok mamoko mane obedo e piny Luo kaendi. Anya wacho ni thothne adongo adonga rom gi nera, ne wakelo ni kaendi chenro mar 111. Kaka pile mane kelonu chenro ni endi, en an James Rabala, ne wan kaendi kod Samuel Aweda. Kwang'isou ni Oritu masani. Otude kendo juma manyien, wachako bedo gi chenro machal gi maendi.